Machiegni jahera mar penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Seche wacho ni ngima en mwandu wang'iyo yore mopogore opogore ma ngima nyalo bedo godo maber. Wang'iyo gigo manyalo miyo ngima bedo marach, kaeto wamanyo jolony e weche mag thieth mantiere kod lony, mantiere kod ng'eyo gigo ma ka watimo to wadhi bedo kod ngima maber, kata gigo ma ka watimo to wadhi bedo kod ngima marach. Ting'eyo ni ngima maber ok en mana ni koro imuonyo yath ichwe sindan kende kod gik makamago. Nitiere weche mag paro, nitiere weche mag dak, nitiere weche mag kwe, mago duto te biro keto ngima ni bedo maber kata marach. Emomiyo amor mokalo mar rwako wendo wa kendo daktari wa obo nyisowa ni nyinge ng'a, en nyar kanye, olonye weche mage, kaeto wadonje twak achiel kachiel. Daktari machiegni. Erokamano ahinya Ruth. Nyinga Caroline Obonyo. Anya ringa kod wach, ringa ma ok ringa iwacho ni mon ringe, an pok aringo. Alonye weche mag thieth mag paro kata mag mental problem, mental health. Erokamano nyanya ringa Dr. Carol, amor mar bedo kod odiochieng' ma kawuono. Wadwani wang'iye ne major depressive disorder. Ma en ang'o daktari? Major depressive disorder. Winje kata nyinge kaka duong'. Nyinge bor molo. Chon niluonge ni depression to nwamedo ne meja. Wamedo ne meja koni to wamedo ne depression koni. Koro ena depression ma ji wacho mapile cha. To wan kaka dakteche waluonge ni major depressive disorder. En okang' miyudo ka in gi low moods, iyudo ka moods gini piny kabisa, piny ma ok inyal control in owuon. Kasto iyudo ka odiochieng' nigi seche 24, odiochieng' gotieno. In iyudo ka seche 24 ni seche 18 moods gini piny. To gini dwa timore ni pile ka pile. Ok ni kawuono ni ber to kiny rach. Pile ka pile ma kochaki kawuono to gini dhi pile ka pile ma kawo thuolo mar jumbe 2. Sama pod en ndalo 2 ndalo 3 to wacho ni in gi stress. To koro ka stress ni omedore modhi mokawo jumbe 2 to wawacho ni donje depression. Mane gima waluongo ni major depressive disorder. En gima thoro gabiro ka ang'o motimore. Gik makele odhuro, dho ni gige tuoche mag mental illness gi poko wach ni ma the exact cause poko ng'ere, to pod wan mana gi predisposing factors. Achiel kuom gi gin environmental factors kaka stress dhano ma kawaida nego bene yudo stress. An kan gi stress kawuono mar ndalo 2 kata ndalo 3 mano kawaida ne dhano mora mora, in gi an. To ka stress ni dwaro tami, odwa chopi okang' ma koro kalo ka ndalo 2 kata ndalo 3 odhi e ndalo 14 ma en jumbe 2 to koro mano wacho ni sebet gi depression. Koro stress en achiel kuom gik makele. Life events, gik matimore no e ngima wa. Samoro sama ne nyathi matin cha, ng'ato iwuok e tich idhi tich okinyi, iduogo godhiambo, ichaki kiny gokinyi, nyathi pok onene kata dwe, wiye wil kata ne macha cha te mamawa, to machielo ni te babawa. Koro caregiver matiyo tich nyathini dala, samoro ikia kaka gidak kuonegi, samoro igoye, samoro gik matimore ok ber. Mano nyalo miyo ka ndalo maber ochopo tibet gi miluongo ni depression. Mar 2, genetics be pod nitiere. Ka nitie ng'at mano sebet gi depression kata mano sedere, nikech nyadi mang'eny wawacho ni jok madere gidere nikech depression okero margi. Ka nitie jok mano sedere matieni nitie family history kata nitie gini ringi anyuola kata remo, bi nyalo yudo chances kata nyalo bet gi thuolo mar bet gi depression. Mar 3 kosa 4, yedhe mwatiyo godo gi substances iluongo ni psychoactive kaka kong'o mang'eny, ndawa, bangi, sana bangi. Sama gisedhi obwongo wangi to gi alter chemicals mag tiere obwongo wangi to gimiyo ng'ato bet gimiluongo ni depression. Machielo en tuoche mwakale. Ko kawuono dhi ir daktari to koni ni kata gi tuo mar HIV kata tuo mar pressure kata tuo mar tuo moro amora mokoni gi daktari odiochieng' mane ok ichano nyalo mi depression. Sana tuo mar kansa matinde ni. Ko koni ni in gi kansa, tiero ok en gima yot kata en gima ber mondo ng'ato winji. Chopo kama koro idhi paro michop midonje e depression.
Koro gik ma kele to gin gik mwakale ngima wan kaka dhano. Ma gin contributing factors ayudo ni en gima timore ne in owuon, gik matimore alwora ni, gik matimore ne family ni, tene ni gigo mosolore mochokore. To iwacho kacha ni en kuyo kata bedo kod moods mapiny. Juma achiel jumbe ariyo wanyalo luonge ni stress. Nikech jumbe ariyo ka inyalo yud kaka en dala ng'wen ka inyalo yudo kaka kikonyi. Koro kodhi jumbe ariyo to koro loko nyinge. Tikeni stress ji duto te thoro bedo godo. To ka nitiere gi stress ok idwa ni mondo mi okal jumbe ariyo mondo mi olok nyinge. Onego bedi timo nang'o? Sama in gi stress, wacho ni stress mar odiochieng' achiel, odiochieng' ariyo, mano ka ber. Kendo wan kaka jok mathiedho dakteche mag tuoche mag paro, kini kono wan in gi stress mar odiochieng' achiel, moro wa kabisa. Nikech wang'enyo sama in gi stress no, to trigger obwongo di mondo ti, kata pachi chamo. Tiyo maber kabisa to sechego. Blood supply madhi obwongo be medore. Ni malo kabisa. Koro miyo okinyal yudo tuoche mang'eny. To kodwa dhi pile ma ok rum, modhi jumbe ariyo, to bet gi depression. Koro mondo kik ichope kang'no, ang' nwane kaka wadhi mbele gi discussion kaka inyalo konyo mai mondo kik wachope okang' machal kamano. Chandruog ni daktari ong'eny maromo nade, wachake gi stress pacho ka ahinya gwengewa mag Nyanza. To kuom jomage mong'eny, joma mine koso joma chuo, rawere manyiri koso rawere mayawuoyi? Erokamano ahinya Ruth. Stress ng'eny. Dhano ka dhano nigi stress kamoro amora. Kata mana jok mwati seche moko wene jotendwa matiyo kata mantie motelo nwa weche achiel ariyo gionge gi gik machando pachgi. Koro stress nyalo mako ng'ata kochakore jok matindo, jok madongo, jok moti, age group mora mora ok oyier. Lakini sana nonro osetimore moyudo ni jok mantiere in the age of adolescence, waluongi ni adolescents and young people, chakre higni 14, 13 kidhi nyaka 25. Jogi yudo ka gini chando gi mang'eny moloyo jomoko, nikech e sechegi ema gitemo bet, gitemo manyo kaka ginyalo bet, gitemo ketore group moro, gitemo bet gi jomoko ma nyalo wacho ni an ng'ani. Sechegi ema gidwa ng'iyo ni ata dwa bet ang'o e ngima. Gi struggle gi profession gi. Pressure mang'eny be ya kuom jopuonj, pressure mang'eny ya kuom jonyuol. Pastor be koro dwa ni tim kama, imi sechego idwa ni ng'eni iti ng'a nade e society. Koro wayudo ka tuo ma depression ng'eny sana age group between 16 young adolescents and young people. Wantiere kod anekelno ka major depressive disorder keni magi gin kidienje koso gin types ginang'o. Samoro nyalo wuotho kodwa Dr. Carol ipimnwa ni gipogore to ka seche ma gipogore gin mage to kidienje ka kidienje nyalo nyisowa ni ang'o matimore. Magi gin kidienje gi, kendo wadhi chako gi major depressive disorder. Owach ni gin tiere types kidienje 5 to ndikanyo ni DSM-5. DSM-5 en gimiluongo ni Diagnostic Statistical Manual mwatiyo godo kuom pogo gi e kidienje mopogore gi. Gini en gi symptoms mopogore monyalo wacho ni mato negi perinatal, mato negi machal kama. Koro mokwongo no iluongo ni perinatal. Jok mamine, wan kaka jok mamine, stress mag ich kata sama wae bet mayach cha, wakawo gino mopogore. Sana dweche 3 mokwongo, iluongo ni first trimester. Iyudo ka gini biro gi ituo kinyi, ituo dhiambo, ituo seche te, tiol ma gik moko ok nyal timore. Koro jok moko donjo gini tero gi magi dhi nyake depression. To jomoko to kala mayot, ji opogore, dhano opogore seche te. Mar ariyo ni en premenstrual dysphoric disorder. Seche mowa neno malo, wan kaka jok ma mine, wan seche mowa neno malo, kaka nawacho ni ji nigi yore mang'eny magipogo godo, magikalo godo stress kata okang' magikale. Iyudo ka jomoko be ma nyalo tero gi into depression. Machielo en persistent depressive disorder that occurs most of the time of the day. Iyudo ka persist, ok en dichiel. Inyayudo ni bet gi depression 2 weeks me yudo solution, bang' mano chako duogo kendo. En gima rika seche te. And then seasonal. Nitie seasons moko mana kaka nwawacho, dweche moko inyayudo ka dweche moko ber, dweche moko in gi malokore. Koro en seasonal, owilore sate. And then nitiere atypical moko inyalo ng'eyo ni mato koro ang'ama nokelo depression.
Magi duto te mane mathoro bedo mang'eny. Onyalo bedo ma seche ma ng'ato pek kapok onyuol, adiere ma ng'ato neno malo, onyalo bedo mano ma seasonal, koso atypical. Mane mathoro bedo e ong'ala mamalo kae? E ong'ala mamalo nikech mar jok manyuol ok ng'eny ahinya, nikech mon nyuol pile ka pile. Dine ji te yudo depression di koro piny opong' gi jok mantiere gi depression. So atypical ni ma nyalo bet mang'eny. Kasto nitie moro maonge kamiluongo mabedo kelo gi drugs mane wawacho ka. Nikech nawacho ni depression ng'eny age group mar 16, 14, 25 ka. To kae miyudo ka nyithindwa matindo chako abuse drugs. Koro kanyo be depression ng'eny ma drug induced depression. To gi atypical ni pwani from nowhere. Depressed maka kitimri. Kaka kitimri yo. Wabonge ane gigo ma thoro timore kuom rawere seche ma gisechako bedo depressed kidigni 14 higni 25 isenge kono matin ni samoro gik matimore kit ngimagi en gi pressure e school. Idwa notimo achiel ariyo adek. Koduogo dalan kaka janyuola kete gi pressure nikech antiere gi expectations, nitiere gik madwa ni otime kit ngimane. Nikech aparo ni ang'eyo kaka janyuol ni koko timo magi to ngimane makiny nyalo bedo marach. En bedo dwa ni mondo mi obed nyathi, odwa ni mondo mi odongi. E seche ma ng'ato samoro ntiere kod major depressive disorders gi, kapok ochopo e kinde mondo mi owuog e stress molokre depression, thuolo ni nyalo kawo thuolo marom nade kinde ka? Thuolo ni ema nawacho ni stress kawaida kata kawuono nyalo bet godo odiochieng' achiel, nyalo bet godo seche are kinyi ni sawa. Kinyi bet sawa, odiochieng' maluwo kiny ma gine bang' kinyi chaki bet gi stress machielo, odiochieng' maluwo chaki bet sawa. To koro mar depression ni to kaka ni chiewo kawuono in gi stress ok inyier kamoro, ina gi stress 24 hours gote kata 18 hours most of the time. Kasto kinyi ne be kamacha, maluwe keno kamacha, magini dhi makawo thuolo mar jumbe ariyo. Ma ok chieng' ma koro iwacho ni kawuono taonge gi stress. Koro bet major depressive. Ma nyalo ng'eng'e kendi, nyalo kwana kendi. En mana ni ji okia. Wan kaka dakteche mwang'eyo ni gini to koro kosedhi molo jumbe ariyo to koro sedonje depression. Jok moko to okia nikech information no pok ochopo negi. Ne jogo manyalo bedo kod chandruogni, thothne kwan thoro chalo nade kuom ranyisi kaka kamwa bede kane. Statistics uneno ga nang'o atamalo chalo ga nade? Atamalo depression ng'eny sana e jok machuo. E gino wawinjo ne jok machuo ng'eny gi commit suicide. Iyudo ka chuo still pod chalre ne chuo achiel kuom 4. Mano koro ka mon onge, achiel kuom 4 to mon nyayudo kodok piny kata mana achiel kuom 2 kata achiel kuom 3. Koro chuo ema ng'eny gi weche mag depression gi nikech gik modhuro maluoro chuo ma wabiro wacho bang'e. Gik modhuro go adwa ni mulno matin. Matin. Wan kaka jok mamine, wan tiere gi gimiluongo ni chama, koso iluongo gi nang'o. Gik buche mwadhie kaka mine. Buche gi konyowa e gik mang'eny. Achiel kuom gi konyowa ke prevent kata konyo mondo kik wabed depression nikech sama isedhi kacha tinyalo nyiero, tinyalo go mbaka, tinyalo kuotho. Ka iduogo odi tiwinjo maber. Igonyori kabisa. To jok machuo yudo ka society kende oseketo jok machuo siko negi mana ni be a man. Okon gini in nyaka ibed ng'ama dichuo. Joma chuo ok yuagi. Joma chuo ok nyis ni gin weak kamoro. Joma chuo yiene gi express kaka giwinjo. Koro nyadi mang'eny yudo kama kelo gi into depression. Mar ariyo, gin gionge gi kama ginyalo displace. Wacho ni ka in gik mopong'o pachi, inyalo tero kamoro, inyalo wacho ne ng'ama chielo, inyalo pimo ne ng'at machielo. Koro iyudo ka jok machuo gi gionge gi thuolo mar timo magi. Mamiyo giyudo depression moloyo jok mamine. Makwane ni joma chuo ni kodi malo saidi. Ni malo moingo jok. Erokamano ahinya. Contributing factors bede ni medo nying gigo mamulo ngimawa, gigo mantiere alworawa, gik madhi nyime kit ngimawa, nyalo wuok e stress ma ochoko donje depression, to mondo mi ine pogruok e kind ndalo 2 kod jumbe 2 ma en ndalo 14. Daktari wanyalo kawo yweyo ka waduogo to wadhi nyime. Erokamano ahinya. Penj laktar kaka Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu wang'yo kacha major depressive disorder. Daktari wacho ni owuoga stress mabendo wacho ni kawaida. Kamoro kanyo to nomako dhogo bopimo nwa kwa waduogo ni seche mawinjo ni ng'ato ntiere kod stress ndalo 1 ndalo 2 to en kaka laktar more nikech koro wibu ng'ato biro chiemo kik isud kata matin.
Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano, iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 63 83 83. Good news! Price for bulk SMS have dropped to 20 cents per SMS. If you would like to communicate to your customers via SMS, NiText provides the cheapest bulk SMS rates. From only 20 cents, you can communicate to your customers affordably. To join NiText bulk SMS service, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rates in Kenya. Terms and conditions apply. I know. I will pick your phone. I see your phone ringing. I pick your call. Little patient, my friend. I go pick your call. Okay? I hear your phone ringing. Thank you. Dial *811*338# to get a little patience. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'yo depression, daktari nopimonwa kacha ni ochako e yo matin mokalo yor stress. Kaito jimbore ajimbo suda. To kineno kodhi kuom jimbo ariyo mano oseluko kite kendo oseloko pattern. Daktari seche ma ifwenyo ni samoro ng'at ma intiere godo machiegni kata nyathini kata watni moro ntiere onyiso ranyisi gi mabende podi bro medo mulonwa. En okang' mane ma inyalo kawo kata ng'o minyalo timo mondo mi konye kata ikonyri in owuon nikech ni chandruok komako ng'ato achiel e family to en ga chandruok ji duto te. Erokamano Nyaruoth. Ranyisi abiro nuoyo gik ma ranyisi gi gien makineno ka ng'ato nyadi mang'eny sama ji nigi tuoche mag depression ok ging'eyo, gin wegi ok ging'eyo. Ok ging'eyo ni gikale depression to ng'at machielo midak godo kata osiepni mong'eyi kaka in ema fwenyo ni koro gimoro to nyaka bed ni rach gi ng'ane kata ng'ane. Koro moko kuom ranyisi gi gin giwinjo ka gin gi chronic emptiness. Giwinjo mana ka gionge gimoro, gin empty, gin nono. Giwinjo ka onge gimoro amora kuome. Chichalo debe mouma kanyo to onge gimoro amora kuome. Mar ariyo, they feel hopelessness. Gionge gi geno. Gineno ni piny oserumo. Gin siwacho ni jok mantiere gi tuoche gichalo jok ma obwongo gi kata pachgi gi chind sufria. Chind sufria kokao umuono go wang'i kama to kine mbele ini neno mana chind sufria no kende. Kori no ni anafadhali atemra nade atho. Kasto gin gi fatigue nikech iyudo ka nitiere lokruok e kinde kaka gichiemo. Ji moko ka nigi stress kata depression gichiemo mang'eny. Jomoko ka nigodo tok chiem kata matin. Giyudo ka isolate themselves. So gidwa bet kama ji nitie. Pile ng'eyo ni ng'ane to bet kama ji nitie kendo mor kendo timo gik moko kaka dwarore to all of a sudden apo nono tipo ka koro en opondo kata yoto kodwa dhi kata kano dhi tich oweyo dhi tich kano dhi school oweyo kata dhi school no. Kasto yudo ka gi lose interest. No interest in hobbies. Ka in ng'ama nong'eyo pile ni kichiewo gokinyi to nego bed natim achiel ariyo adek kaka ng'ama miyo kata kaka ng'ama dichuo. To apoya nondo koro okidwa kata wuok e kitanda nicha. Okidwa kata ni dhi tim kata mana tije mag ot ma watimo kaka pile. Ionge gi mor mora gimoro amora mane timo. Kasto gin gi lit kuyo. Gin gi kuyo mang'eny. Odiochieng' achiel gin mondo ing'e kata lagi oko ka ginyiero onge. Gima more onge gima more piny ni kati keti tere mana ir comedian machal nade. Ok more kata matin. Iyudo ka gin gi guilty. Gimoro amora motimore giwacho notimore nikech gin. Kaka sani koro bech gik moko tek, uchumi tek ni gidhi wacho ni gigo te timore nikech an. Gichako blame themselves e gik mane oko. Kata ng'ato notho to gichako wacho ni ung'e ni ng'ane notho nikech an. Gi feel guilty ne gimoro amora matimore e alwora gi. Kasto gin gi suicidal attempts and ideation. Kamoro amora ma gibede gimoro sikono gimane in ing'eno negi
Deri ade. Nikech onge gimoro kendo onge ber moro amora mitimori nade ma in godo e pinyni. Onge ber moro amora mineno kata mbele kucho. Kasto mogik sleep, inyalo yudo ka jomoko nindo mang'eny kata jomoko ok nind completely, luwore dhano pogore. Mago e ranyisi kata symptoms ma ng'ato nyalo ng'eyo sama en gi depression. Adwani mondo mi iwuothe kodwa mana kaka iwuotho kodwa kanyo ni thothne ang'a timore del kata ang'a timore obwongo ma ng'ato mi beda restless, ng'ato beda obedo hopeless, samoro siko ola ang'a timore dende, ang'a timore obwongo ne. Sama gigi timore, obwongo to ok wanyal neno, to paro kata mind kaka iluongo, chemicals moko nitiere matiyo kanyo. Sana chemical ma trito kata mamiyo magi timore iluongo ni serotonin. Serotonin sama iyudo kodhi malo kata odhi piny, ok ene kama kawaida, tiyudo ka gigi chako timore ni, ok kero mari. Iwinjo ka koro ok idwa gimoro amora mane timo, ok idwar ji, ok idwa ni bed kuom ji, kuma ji nitiere, ok idwa timo gimoro amora, ok idwar kata mana winjo kata thum gik maniero timo. Koro en obwongo wa chemicals ka moko dhi malo to moko dhi piny, ok gibede yo mowinjore. Gichikore. E gini wacho no obwongo ne ochikore. Obwongo ne gichikore. Ero kamane tudore weche mag fatigue, olo, koso. Olo biro nikech sama isebet ni ina kaka nichiewo gokinyi, kitanda ok idwa wuok e ipondo kama jini ok neni, ok idwa chiemo, ok idwa timo gimoro amora, nyaka ibed gi fatigue. E gini neno kogor betri no kanyo ma mach orumo. Mach orumo e betri no nikech gik mosetimore ni mang'eny go. Chakre namba 1 miridri ma betri koro chiegni sim. Kochopo sama koro bamo gik no koro korumo, to imbe irumo gi depression. Iwacho ni kalore kod gik mosebedo ka timore e kit ngimani, tene ni gini ginyalo bedo gik ma cumulative, ginyalo bedo gik ma chorore to chokore. Ma in kaka dhano bende ka idwa chokogi ahinya to ok ber. Samoro ng'ato nochwanyi chon, mane kano kanyo pok iwene. Samoro gi pesa ni moro nolal, mane kanyo no kichango. Samoro jonyuol ni notikoni ni tim 1 2 3 no kitimo, ikano kanyo. Isemanyo tich higni mang'eny pok iyudo, ikano kanyo. Ochopo kama koro idwa ni donje kata into relationship, itemo 1 2 3 ikano kanyo. Koro sama gigi medo pile biro chopo kama koro gi overwhelm, gi oli monge gimoro kendo minyalo timo tidonje depression. Do bentiri ma ng'ato nyalo fwenyo go kende ni gigi to koro dhina ma ahinya dhi kelo na depression. Inuwuon kaka Dr. Carol kata ng'at ma winjo chenro ni samoro ng'ato ola, samoro gik moko timore ne to ok ofweny ni ma depression. Ka ok ng'at ma ok ere kaka inyalo fwenyo inuwuon in gi depression. Erokamano ahinya Ruth. Wan kaka dhano watemo, kendo watemo mondo ji kik ng'e weaknesses wa kata gigo maduoko wa piny. Koro temo miwuogi ni wach ni anto an ki depression tek ne ng'ama dhano. Ng'at machiele mabiro fwenyo ni, ini biro neno ni temo, kendo ibiro neno ni chiwo mari minyalo chiwo moingo gimoro amora. Iwacho ni mata say I've given it my best. Keto ng'at machielo to neno ni ng'ane to koro tinde opogore. Koro ini wuon tek kabisa mondo ifweny. Kata bet ni ipondo ilorori kamoro kene ni ini neno ni mano kawaida. Bet ni ok ichiemo kene ni ini neno ni mano kawaida. Gik moko dhi adhiya mbele maber e ngimani. Koro jok machielo mabiro fwenyo ni makone ni mat gi ma to ok winjre kata ok dhi ni maber. Nyithindo bende thoro ga bedo kod chandruoge gi. Depression, nyithindo sana nyithindo to bet gi stress. Nyathi sama en e ich, gigi chakore mana sama pod nyithindo pod nie ich ka. Sama en e ich, sama janyuol ne nigi tabu kata gimoro chando pache, imbo bet gi stress. Ento ok nyal wacho no bet gi depression, lakini imbo bet gi stress. Kaka sama osenyuole, sama embo kale chandruok mopogore, embe nyalo chopo kama koro odonje depression. Nyithindo binyalo bet godo. Na wacho no mako ng'ata from the old, matindo, madongo, ng'ata nyaka jodongo moti. Ma ni wacho ni obwongo to kwanyal neno to gigi bedi wuok mana gi obwongo konye. Koro ng'ato nyalo chich nang'o ni nyaka bedi ni nitiere chandruok moro ka. Tuoche mag paro gin gik ma ok nyal teri kata picha, kata ni idhi goni CT scan kata MRI, picha moro amora, nikech picha to kodhiogo to obwongo ema dhi nyiso. To obwongo ko ok dhi onyiso to dhi nyiso ni en kawaida. Dhi golo ni onge
gimora mora marach go buongo. To chemicals to gin gik ma ok nere, gin gik ma ok inyal mulo, gin gik ma ok inyal ting'e lweti miwach ni ma kore chemical man gi modok piny kata modok malo. Koro nyadi ng'eny ji wacho ni sana ji kobiro kuonde mwathiethe to giwacho ni gidwaro ni mondo tergi e picha mondo dhi ng'iyane na ng'a rach go buongo gi. Picha wabiro terie to duoko to biro bet ni obuongo ni oduogo kaber. To kama shida nitiere to en mana kar paro kae. Ni pimono kacha ni samoro bende iyudo ka iol betri ni piny. Betri tho. Betri tho to kopogore kod mano ne wang'iyo kacha gigo ma bende samoro katimore ni tiwinjo ka ina gi mirima sate. Ido ni siki ywaga mago bende apani gin moko kuom ranyisi daktari. Kopogore kod mano isiki chwanyori gimoro ka ng'ato timoni matin to dwani osiko chwanyi ionge kod motivation kata interest gigo mane timoga. Samoro ni ng'ama miyo mano ero tedo ijwang'o kata nyithindo kitednegi ni miyo mano ero loso gigene kod iweya weya mano nyalo bedo ranyisi. Kae to bende kapono ni iyudo tek kata iyudo pek e seche ma onego beni ng'ado bure wi gimoro, difficult in making decisions, bende mano nyalo bedo ni intiere kod depression. Nitiere kaka gini dhi to rocha ngimani duto te daktari. Gini nyadi ng'eny iyudo korocho ngimani nikech ka koro ichopo kama ok inyal make decisions, ok inyal concentrate gige gimitimo, ok inyal bet productive to the society, ok inyal timo gimoro amora manyalo kelo lokruok e ngimani. Iyudo kochopo kata kama koro tich ok inyal dhiye nikech ok idhi e tich tidhi romo gi ji, iwe dhi tich nikech mondo kik irom gi ji afadhali lorio kae kanisa iweyo dhi nikech kanyo ji nitie. Itemo bet uma in owuon ine ma intiere kendi. Koro ke ng'iyo magi de duto yudo ka ngimani olokore, gimoro amora ok dhi mbele, ineno mani koro anto koro lo adera. Daktari, tuoche kaka stroke, weche mag rieruok, tuoche kaka mag cancer, macular degeneration, tuoche kaka mag rem kata chronic pain, magi bende nyalo changia? Tuo moro amora mag chronic nyalo changia, sana tuoche mag rieruok. Kuma tiye wan be mwathiedho jogo man gi tuo mar ndulme ma en epilepsy to giriere pile ka pile. Bet ni giriere kinde ka kinde ni miyo gi stress. Gin jok madwa muonyo yath sate, gin jogo madwa bet ni ngima gidak e osiptal gineno daktari kinde ka kinde. Gima gidwa bet ni nitie tije moko ma ok ginyal tiyo nikech kaluwore gi kaka gin. To kopogore kata gi tuo mar rieruok kata mana mar kansa kiyudo kawuono kata kokweni gi kansa, HIV, diabetes, tuo moro amora mabudho biro miyo bet gi paro mang'eny manyalo miyi bet gi depression. Awang'iyo kacha kaka depression sudo ni wacho no kacha no dhi loko kite owuok e stress to donje depression. E depression ka bende wantiere kod mild, moderate kod severe kosenena depression kamano blanket. Nyadi ng'eny kidonje depression to in e depression. Onge ka ni mild, onge severe. Kapod en maber, kapok obet e depression to en stress. To kodonje depression to en depression. Koro en mani kisebede depression to nyalo chopo mochako bed gi symptoms moko. Koro nyayudo kowacho ni depression with psychotic features, ichako wuoyo kendi, ichako neno gik moko ma ok kawaida. Inyayudo kowacho ni en gi depression with obed depression to chako medo tuo machielo e wiye. Daktari, seche ma ng'ato oneno ranyisi gi to biro iri kaka laktar mondo mitimne diagnosis. Thoth ne timo diagnosis nang'o? Nyadi mang'eny jogi ikelo ga osiptal. Ng'eny jok man gi depression gin gikia ni anto kora sechope depression, anto kora chandora magi machanda. Koro nyadi mang'eny ikelo gi jogi mohero gi kata jopuonj kata nyuola kata jo kanisa. Koro sama jogi okel to gima wakwongo timo en ni wakao history matiende ni nochakore nang'o, ang'o gang'o manotimore momiyo chopi okang' ma entiere ni. Wasetimo mano to watimo negi investigation, ioro gi lab. Nitie tuo miluongo ni goiter gi dholuo kata thyrotoxicosis. En be nitiere gik moko mamiyo gik mogologo kata gik ma goiter no golo nyalo miyo ng'ato bet gi depression. Koro nyadi mang'eny kwasekao history to wateri e lab ka kwateri ok ni wateri mondo dhi wach ni gi depression, wateri ni mondo dhi gol tuoche moko oko manyalo bende miyo
ibed gi depression kata manyalo chalore gi depression. Bang' mano kwasetimo test mwadhi timo pod mar nyiso depression to onge, picha moro amora mwadhi go wiyi kata obwongo pod onge. Koro wadhi tiyo mana gi gik mane jok manokeli ka okonowa, ka giwachonwa ni ilorori e ot, mana symptoms mana wacho ka ilorori e ot, ok idwa bet kuma ji nitie, ijuang'o tijeni, ijuang'ori weri, ka in indisori mago tindi weyo, dichuo gine kaka ne in godo maka tindi ok idwa neno. Kwaluwore gi mano to wan gi buk ma watiyo godo kaka jogo dakteche mathiedho tuochego manyisowa ni kineno magi mag kuom ng'ane to ma ng'ane nigi depression. Erokamano nya Dr. Carol Omake maka kanyo kwaduogo to wadhi nyime. Erokamano nya. Kik idhi mabor, kik isudi. Kwaduogo to wang'eyo ni kaka inyalo thiedhi depression kata tuo mowuok e stress modonje depression, kaka inyalo geng'e kod gik kata kaka inyalo manage kapo nono ni nitiere kodi kaka itimri kode. Onge omiyo kik isud kata matin. Omera en ng'iyo mane mwang'iyo go kodi momi iluonga ni ng'ama or. An ori kochakore gi karang'o? Kweth manok e od bura undiko ne tend od bura mamalo kadwaro ni duoknegi omenda manyocha ong'adi e osachgi mar dwe mar 1 kaka osuru mar udi. Piny owacho lando ni kawuono ichako chul gope ma jopur nyang' bandho kembe sukari. Kaling deka matine wan dala ka wate kaka nyithindo ago nothogo. Wan wapoka nduru ywak ni nyithindo tho bambo. Jowari yo makoro wasewite dho pigni. Menyo dhi nyime, ringre nyathi manyang' nyoro make ora kuja kalit bende podo mako familia mamoko ma nyithindgi 2 ne otho e pi e ora Obambo mani Homa Bay. Machiegni kendo penj laktar kokali Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono nitiere kod Dr. Carol, en laktar molony e weche mag tuoche mag obwongo. Wawacho kacha ni weche mag mental health. Wang'iyo kacha weche mag depression, mabende onyisowa ni gin gigo matimore e kit ngimawa. Samoro wang'eyo ng'enyne bende ok wang'eyo, to kata kok ing'eyo to nitiere jogo mantiere machiegni kodi manyalo fwenyo ni nyaka bedi nitiere gimoro marach kodi. Daktari kosetim diagnosis, ma oseng'i ma wuo kodi mopenji ni chandruok nitiere kon mane, thothne thieth thoro chalo nade? Erokamano ahinya Ruth. Kosetim diagnosis luwore, nawacho ni oonge gi mild moderate, lakini luwore ni into depression ni osebet machalo nade, osechope kiwango makoro dwaro yath kata pod ber nitie giminyalo tim. Ka pod nitie seche ma inyalo wuoyo gi ng'ato. Nawacho ni depression nyalo dhi machope ni koro in gi depression to gi symptoms moko ma okalo depression ma koro ikiari, neno gik moko, iwuoyo kende gik matimore e ngimani. To kapok ichopo kama chal kamano mwanyalo wuoyo kaka koro wawuoyo kodi ni, to watimo gimiluongo ni psychotherapy. Matieni wawuoyo kodi, wamanyo gima nomiyo stress ni obiro kata gima nomiyo donje depression. Watimo ni therapies mopogore ma wan golie okang' ma intiere no. To kosedhi matut makoro wuoyo ji ok nyal winjore, ji ok nyal winjore achiel, to koro nitie yedhe mimiyi, yedhe miluongo ni antidepressants, matieni giloko depression cha. Iluongo ni antidepressants kendo gidhuro gine klese mopogore kaluwore gi kaka ng'ato mantiere. Daktari pod abodoki kar psychotherapy ka. Psychotherapy ni en kidienje. En kidienje achiel kamano kosembo biro gi kidienje. En iluongo nyinge ten psychotherapy. Koro i therapy ka nitie therapies mopogore, nitie miluongo ni cognitive behavior therapy, itemo ni lok pachi kaka isebet kiparo, to mano dhi loko kaka ibehave. Koro iluongo ni CBT, cognitive behavior therapy. Nitie samitimo ni individual therapy, ng'iyo kaka ngimani osebet kachalo. Inyalo tim ni group therapy ka jok mantiere class no kata machandore gik machalre. Inyalo tim family therapy, therapies
ng'eny kaluwore ni ito mari chal nade. To ma uthoro tiyo godo en cognitive behavior therapy. Ma anyway awuoya kodi ing'iyo chandruogni no akanye. Item lok pachi, item lok belief ma in godo. Nikech seche moko inyalo yudo ng'ato dhie depression nikech gima osekete pache. Osekete pache ni en ji ok dware. Koro beta ni en ji ok dware ma en ji ok dware ma chop kama gino kete e depression. Koro item lok kaka isebet kiparo iluongo ni cognition. To cognition ino koloki to behavior ni bet timore nade dhi lokore. Cognitive ni nyalo dhiga kuom thuolo maromo nade, ndalo, jumbe, dweche, higni koso ma lok pachi maber nikech ng'e kaka pach dhano bende kinde ng'ato ket gimoro e pache ma gino mok kanyo mani en nitie gino bende kaka osebedo ka budho opailo. Koro therapy ni nyalo kawo thuolo maromo nade. Loko pach dhano ok yot kaka iwacho no. Kendo gini nyalo kawo thuolo mang'eny. En mane ji respond e yore mopogore. Lakini matin kabisa nyalo yudo ni ng'ato dhi sessions 5. To sessions gi ok ni en kawuono kinyi. Inyalo dhi weekly sessions kata inyalo dhi bang' jumbe 2 kaluwore gi therapist matimo ni mano. Idhi jumbe 2 juma achiel kamano miti to katin to sessions 5 Katin to sessions 5 manyalo kawe duration of more than 6 months. Matothoth ne en ka successful timo maber kabisa. Waseneno jok mo changa gi therapy no kende moduogo mobet sawa kabisa. Kine otam mano to machiegni nitie yath manyaka kuong tiyo godo koka ichak idhi e sessions gi. Wadonjane e weche mag medication osetieko weche mag psychotherapy ma en wuoyo ing'iyo ni chandruok ne nitiere kanye seche miwuoyo ni titemo lok pachi seche miwuoyo ni tidwa ni mondo mi iwe neno gik moko kaka ineno gino tinyalo nene e yo mopogore. Iwacho kacha ni wantiere kod kidieny machielo ma bende wanyalo luongo ni medication kata yore mag tiyo gi yath ne jogo mantiere kata pharmacotherapy kowuok e dhog mar pharmacy yath kod gik makamago. Nyiso mano daktari. Pharmacotherapy koro en yath. Ne wawacho ni nitiere chemicals moko madhi chopo kama koro ogin stable moro chikore moro dok piny. Koro kae kama yath donje to yedhe gi gin klese mopogore tiluongo gi ni antidepressants. Antidepressants gin class ma nitiere niyudo ka nitie miluongo ni SSRIs, nitie TCS, mago to class mopogore ma wan kaka dakteche emwa chiwo. To mopogore gi antidepressants waimedo gi yedhe moko nikech samoro biro pok onindo wamiye yedhe madhi miyo onindo iluongo ni sedatives kata anxiolytics. Kata wamiye seche moko obiro to en gi weche mamoko, en gi behavior ne olokore, oneno gik ma ok kawaida cha ma koro wacho ni odhi e psychosis, wanyalo medo ne antipsychotic. Koro yedhe odhuro mwamiyogi kaluwore ni ng'ato dhi nade kata en obiro kochal nade, kaka dhi thiedho ng'ane ka nigi depression ok chalre gi kaka dhi thiedho ng'at machielo be ka nigi depression. To kaka psychotherapy ni wacho ni nyalo kawo chakre jumbe kodhi matin to sessions 5 antidepressants kata yedhe gi magi to ng'ato nyalo muonyo kuom thuolo maromo nade. Erokamano ahinya. Antidepressants be gin gik makawo muda. Ng'eny yedhe mwachiwo gi ok giti kaka yadh malaria kata panadol ma wich mabari sani timuonyo to in sawa. Mekwa mag depression mag obwongo gin gik mabudho kawo muda mang'eny ka tin to dweche 6 to ka ng'eny to dhi nyaka higni 2. Antidepressants thothne wawinjoga daktari mato adwa ni mondo mi akete pek matin kata adwa ni mondo mi wakete maino mang'eny matin mokalo. En yath matugo gi chemical mar obwongo nikech chemical mar obwongo chani chikore koro temo mondo mi opiye tenene ni yath madhi achiel kachiel nyaka e obwongo odhi obwongo achiel kachiel. Kaka iwacho ni ok gin ga yedhe ma ng'ato tiyo godo diriyo kata ndalo 3 to orumo. En yath ma ng'ato nyalo tiyo godo ndalo mang'eny mokalo. Adwa ni lerna malong'o kendo adiera ni ka tin kata ka ber onego beni tiyo kode minimum kuom dweche adi to maximum onego beni chopo e okang' marom nade to kore kani ang'eyo ni ginyalo bedo kod side effects. Mulna side effects mag antidepressants. Mana kaka sewacho yedhe gi itiyo kodgi mar muda mang'eny ka tin kabisa to dweche 6 ka ng'eny to dhi higni 2 to seche moko be ginyalo dhi nyaka kata higni 5 nyaka chieng' itho. Sana ka depression ne nitie jok mane nitie godo mana wacho ni luo remo cha nyalo chopo kama itiyo kode nyaka life nyaka chieng' moro itho. Koro gin gi side effects opogore. Sana mana kaka yedhe mamoko gimbe gidonje liver,
ginyalo kelo liver complications kisetiyo kodgi kuom muda mang'eny. Ginyalo kelo sleep nikech ne gidhi obwongo. To obwongo cha ema miyo ng'ato nindo, ng'ato obwongo ema control gimoro amora. Inyalo yudo ka koro sama itiyo gi yedhe gi nindo mang'eny kabisa mikal kane ok inind chon. Mana kaka yedhe mamoko be gi interfere gi appetite. Inyalo yudo ka sama ichako tiyo kodgi cha to giolo ji kabisa, minyalo yudo ni ng'enyne ninda iol, onge giminyalo timo. To kaka dendi medo dhi kode, kaka imedo tiyo kodgi to giduogo ma ging'i gi dendi. Kasto jok machake be nyalo yudo ka bet gi diarrhea or even vomiting. Sama ichako mano kawaida na yath mora mora. To ng'enyne to gidhi e liver, kidneys be gikelo godo tabu gi. Kodi botimo nango mondo protect kini nikech ere tiende alos moro, ere tiende akuny bugo mondo mi ajas bugo machielo. Idwa ni mondo mi wi obed gi kwe to machielo aketho nyarogno. Koro seche moko chopo kinde ma kaka jotuo gimedo biro e clinic nikech ok en gima ithiedho dichiel, kaka gimedo biro e clinic watimo check-ups. Iore lab seche moko idhi pim ni kidney ni to koro chopo kama chal nade, tomato chopo kama chal nade. Wayudo kodhi affect machielo to yedhe gi gin klese mopogore. Wanyalo loko yath waiwuoke moro to wadhi e machielo kata waduoko dose piny kabisa. Lakini kendo gima nyaka ing'e ruth ni sama ng'ato osechako muonyo yedhe gi, omuonyo bang' jumbe 2 to osebet maber kabisa. Koro yath modong' godo dong' matin kabisa. Mamiya kik tuo chak timre nade, kik duogi. Koro sama ichako thieth to wachako yedhe mang'eny. To sama koro thieth dhi ka rumo tidong' mana gi yath matin kabisa maonge gi side effects mang'eny. Wadhi nyime gi thieth, waseng'eyo kacha psychotherapy, wang'eyo kacha yedhe mitiyo godo mabende gin antidepressants, dhi kuom ndalo mang'eny kata ngimani duto te. Kopogore kod mago, mantiere kod yore moko mag thieth kendo. Yore moko mag thieth pod nitiere. Sana iluongo ni social support, en ga psychological and social support. Nikech gi depression gibiro kuom kaluwore gik mopogore. Samoro kumidake cha ji ok dwari, ionge gi support mang'eny moloyo mi ng'ato nego bed godo e ngimane. Koro sama waneno jotuo gi wa encourage kaka caretakers or caregivers bo konywa gi support jogi psychologically gimoro amora ma dibed ni ginyalo koso, be gikonyogi e yore moro amora mondo giyud dwachgi. Ok ni dwachgi to ok dinyal te seche moko, but manyalore to migi mondo konygi e chango mapiyo piyo. Kasto wadwaga ni gibet gi groups, iluongo ni peer groups kata support groups, ma ginyalo share achiel ariyo ma gisebet ka gikale challenges ma gikale mondo konygi chango piyo piyo e yorno. Wang'e ne complementary medicine, Dr. Carol, ma bende en achiel kuom yore mitiyoga godo e thiedho chandruoge ma wawuoyegi. Mulno kanyo matin. Complementary medicine mana wacho ni chiwo on top of the antipsychotics. Kaka na wacho ni seche moko gibiro gi weche mag koso nindo, imiyo gi yath madhi miyo gi nindo. Kasto kendo na wacho ni seche moko gibiro gi tuoche mopogore opogore. Ng'enyne sama wan gi depression inyalo yudo kibet nyaka gi ulcers. Koro yedhe gi bimedo on top, to yedhe gi pod nigi side effects. Koro kaka yedhe mag nindo ok wahero chiwo ahinya, wanyalo miyi mana mar ndalo 2 kata ndalo 3 nikech gimbe gin gi side effects. Kaka imedo tiyo kode gibedo addictive. Dendi dhi ng'iyo godo ni an yadh chema koro nyaka ti godo mondo anindi. Koro wanyalo miyi mana matin ma regulate nindo nino mondo kik obed ni uchako ng'iye dendi uchako kelo tabu machielo. Yedhe moko michako imedo gin yedhe mag ulcers. Jok man gi depression nyaka yud ka uchakore ni ulcers mo koro chopo ni koro en gi ulcers mang'eny kabisa. Iyudo ka wamiyo gi yedhe ma dhi konyo mano be. Awinjo kimulo kamoro ni psychosis, Dr. Carol. Psychosis ni gini mano koro chopo kama samoro psychotherapy ok nyal konyo ahinya, samoro yedhe mag antidepressants ok nyal konyo ahinya, isetimo nyaka complementary medicine ok dhi ahinya. Koro kochopo psychosis to thothne utimo thieth gi yo mane? Thothne kochopo psychosis tiende no janeko. Psychosis wad ne machielo ni en janeko. Nya ringo, nyalo wuotho duk, nyalo timo gik moko ma jomoko ok timo, wuoyo kende. Ma depression nyalo kelo dhiro ng'ato. Koro iwacho ni en depression with psychosis, matieni complementing together. Koro sama wachake yedhe mag depression nigi, to wamiyo yedhe mag psychosis. Yedhe mag psychosis iluongo ni antipsychotics. Antipsychotics matieni giloko state mar psychosis cha.
Antipsychotics be gine kidieny mopogore opogore. Mano na nitiere first generation, nitiere second generation, to tinde ng'enyne watiyo gi second generation nikech first generation sani gi side effects modhuro kabisa. First generation mani wacho ni miyo ng'ato bedo gi ratil mang'eny, olaw jurore dhoge, entiere kod chandruoge mang'eny. Entiere gi chandruoge mang'eny. Dr. Carol, wantiere ga kod kidieny moro mar thieth ma bende daher mondo mimulnwa matin, ma iyudo ni dire kaka itudo obwongo ni kod masinde mamoko. Okang'eyo ni uluonge nang'o ni brain stimulation kata gimoro gimoro aina no. Ma akochopo e okang' mane? Nitiere okang' ma kochope ma koro wasetimo yedhe gite, wasemi therapy, psychotherapy mana wacho cha, to pod ina kamacha. Koro chopo kama itimo ni gimiluongo ni electroconvulsive therapy. Matiende ni terie theater tiketo nodes moke wito stima ringe ichalo ng'ama ichajo battery mano simcha mondo chiyo i-jump start battery cha matin mondo timre na diochiyo. Ma itimo sama ng'ato dwaro quick results, idwa ni samoro in gi gimoro, idwa ni gino timre piyo kabisa iduog kawaida. Mar ariyo itimo seche ma thieth otamore, ma thieth mar yath kata thieth mar wuoyo ni otimore nane otamore. Kaso seche moko be itime jok mantiere gi nitie kama iluongo ni katatonia. Katatonia tiende ni chopo kama koro ok ichiem, ok iwuo, ok inindi, ok itim ina kanyo, in chalo gimochung', chalo yien mochung' kamoro kanyo. Koro seche ko wacho ni thieth maber kod iluongo ni ECT, brain stimulation. Nikech en stima to mulo obwongo apani nyaka time gi umakini moro maka ng'ato timo makosa to nyalo kelo masira maduong' mokalo. Ipimonwa yore mang'eny mag thieth, wachako kacha psychotherapy, wadhi weche mag yedhe antidepressants, wadhi compulsory complementary medicine, wadhi weche mag brain stimulation. Tiende ni en thieth mang'eny mokalo. Ting'e ni nitiere gigo ma ng'ato nyalo timo kata dala mondo mi kiko chope depression, kiko chope weche makoro idwa ket stima e wiye mondo mi yud kaka ikonye. En ang'o gini ma oganda nyalo timo dala mondo mi waduok thuolo gi chien? Erokamano nyalo ka mano ka wuoye tadwa na wuoye gimiluongo ni self care. Nyadi mang'eny depression kata tuoche mag paro gi biro nikech wiwa wil gi timo self care ne wan. Self care en tiende ni itimo gimoro intentionally. Ine miyiero wuoni iyiero ok ng'ato timni bog ok ng'ama nyisi ni dhi tim. Ine miyiere pachi ni anto koro I do take care of myself. Nikech nyadi mang'eny kaka gigi medo timore, kaka wamedo kale chandruok achiel kachiel, iyudo ka gik mo iluongo ni coping skills. Ng'ato nigi kaka kop gi yore ne mokop gi stresses ge ma kawaida. To chopo kama koro coping skills gi rumo mo adonje depression. Koro mondo wa maintain coping skills wagi e level magintiere kawaida, nyaka watim gimiluongo ni self care. Koro self care kaka na wacho cha, it is intentional. En gimitimo kiero, maonge pressure mora mora, maonge coercion mora mora, maonge ng'ata machuni ni mondo itim self care. To self care itime kidienje mopogore opogore. Ochakore kalo kuom physical exercises mitimo gi, samore nyalo neno ni dhi e gym, samore nyalo neno ni wuothi, nyalo neno ni imiel. Mano is physical self care. Kaya e physical self care titimo psychological. Inyalo bet kata gi diary ni moro kodang' odiochieng' rumo to yud journal indiko gik mane osetimo, kama ne time marach, kama ne time maber. You appreciate yourself na gik misetimo no. Inyalo manyo ng'ato kata therapist, kata ni ionge gi tabu, inyalo manyo ng'ato iwuo godo, ikone kaka deni osetimo, ikone gimoro amora manyalo miyi shida. Mano psychological. Inyalo manyo inyalo keto kata wer moro mamit ni mondo suthi iwinje maber. Mopogore gi psychological, nitiere spiritual. Inyalo dhi e kanisa, ilem, meditate, itudri gi Nyasache yo moro amora miwinjo ka ber kodi, imiel kata ka wende ma kanisa go ber kodi, weri, itima gimoro amora e kanisa ma ka iwuok e kanisa godhiambo tiwinjo ka nitie kaka in relieved. Mopogore ga mano be inyalo timo, nitie professional self care. Wan kaka jok matiyo kata jok mondiki gi jok moko, seche moko watiyo makata rusa ok wakaw. Ini dwa tiya are Januari nyaka Januari, ok ber kamano. Kaw break, kaw thuolo idhi yue. Kaw thuolo idhi bed gi nyithindi, idhi beda kawa kata thuolo bed kendi mondo ing'iane ni ngimani to osechalo nade. Sama wantiere tich, pressure odhuro,
yudo thuolo moro wacho ni no sani to ma ok anyal timo ma ji mang'eny ok tim nikech gineno kaka kiwacho ni no tichwanyori gi boss ok dhi mi tich kata boss be winjo seche moko kata e mbul many thuolo idhi e vocational kinya yudo kata pesa ni moro matin idhi treat yourself idhi ng'iyo ni idhi goya bal idhi ng'iyo nanga maber idhi chame chiemo moro mamit. Erokamano daktari. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? Inyalo yuda tiyo kuonde ariyo. Mokwongo tiyo Homabay County Teaching and Referral Hospital. Inya yuda during the day gi seche mag tich ma kawaida. To mopogore gi mana tiyo kendo Oasis Doctors Plaza Homabay. Erokamano daktari. Ageno ni odiochieng' machielo ka waluongi tibo biro wagoye mbaka kotenore kod tuoche mag paro kata mental health. Erokamano. Chako gi ini wuon to rumo gi ini wuon, bendi ritori bendi ng'iyo gigo matimore kit ngimani to ka ponono ni chich kata ineno ni ok idhi maber ahinya, go stop, go break mondo mi itim analysis ni ngimana ni bende odhi maber nikech gikone to chandruok biro bedo kuomi in wuon. Ritri, herri, appreciate gigo mabeyo kit ngimani. Mate chenro ni Nandutho Tieno nyaka kendo odiochieng' machielo, oriti uru masani ka wawacho ni ngima en mwandu.